Erokamano Nyakoromogi kuom ketera mogi TV Sabiro mar odiochieng' chenro en mar migago mag weche ma omiyo pek. I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision. Ji 12 wito ngimagi e masira makoch mar apaya manotimore Olalo Manithi ei Tharaka Nithi. Si gari imeshomeka, ni gasi imeexplode. So gasi inafaa iwe mahali na uziwa ni mahali ambaye pamepitia ile njia sinafaa kupitia. Mwandu mane gipoko yange wang bangas muche magawa moro kendo kelo mache kardak Mangara Nairobi. Tendirruok ma jopuonj ma Kuppet bagoromo jumachiel bang' chako ng'anyo margi e pacho ka mangima. Machiegni Nyakorom Gajwang' Nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Ji 12 wito ngimagi e masira mar apaya manotimore Olalo Manithi e wang' apaya ma Meru kochomo Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Masira nojuko matatu kod pickup aina mar Toyota Hilux e Olalono ka nyithindo ariyo ne nitie kind jogo manowito ngimagi seche ma ji mamoko 2 tony kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Chogoria to kod Chuka Referral Hospital mantiere Chuka. Kamera mar obila ma Tharaka Nithi noyango masirano kama masira machielo ne otimore tok ka nyamburko matin ne otumore e lori manokethore apaya. Not a motor vehicle that normally crosses this road, and one has been taken to Chogoria Mission Hospital. A place where there is a proper marking. 8 female and 2 male. Headed towards the Nairobi direction, and another one to the motor vehicle that was coming from the Meru direction. Is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road, and I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction. Kadhi nyime eni jal moro maike ne diere nego ji 4 sub county ma Igembe North county ma Meru. Report yango ni jal no notungo jogo kod beti ka gipuro e puodho kaka jo gweng' wacho ni jal no ma wacho ni wiyo owilore ne omonjo chwo 2 kod mine 2 e puodho kendo rwaka ojalo kuomgi ma githo kanyo. Kamano mar obila sub county ma Igembe Bernard Bitoko yango nek makamano kokoni ringre jogo tere kano ringre manyambene e kadhi kinde ma nonro dhi nyime. Kata kamano jopiny mane ni kod ni mirimo mager ne opor kuom jalno kendo nege kanyo. Wakati tulipata hiyo habari tulianza kutembea huko, tukakonfirm ya kwamba hao watu walikatwa wakiwa kwa makazi yao. Alafu wananchi wakaweza kukimbizana na mwenye alifanya hiyo kitendo na wakaweza kumuua. Habari ambaye ningepitisha kwa wananchi ni ya kwamba wasije wakachukua sheria mkononi mwao. Ikiwa jambo kama hilo imeripotiwa kwa serikali, ngoje uchunguzi ipatikane ama ifanywe ndio tujue nini chanzo la hiyo mauaji ilikuwa ni nini. Sasa kwa sasa tuko na watu 5 ambao wamekufa na wamepelekwa maua nini mochari ngojea postmortem. Kadhi nyime eni mach ne omuocho kinyi makawone kardak Mangara Nairobi. Mach mageno ne omuoche magawa moro wang' apaya ma Desai kane olandre mapiyo nyaka Tesend Mauta manokelo muoch maluore magagulu mag gas. Majo ne olandre mapiyo komako elni mathoth kod uteji kaachiel kod Carlos Nyamburko garage e laino kakata mana onge ng'ata mane yudo hinyruok. Nonro chak time wi chakruok mar mach seche ma jodak dwaro mondo orid chike mag uso gas machiegni kod kuonde ma oganda odakie.
Imekuwa kitu saa 8, roho yangu ikakataa kukaa kwa nyumba, nikaanza mguu kutoka Kiamaiko. Kufika hapa Equity nikasikia mlipuko ya kwanza, ya pili nikaanza kupanda. Kufika hapo ikazidi, nikarudi Equity. Nikaenda nikaambia askari mmoja huku juu kunachomeka. Ilianza around 5:30 na ni gasi lilipuka na wanaiba hia. Kuna naiba yangu ako na hoteli hapo na anauzaga mitungi ya gasi. Mitungi ililipuka na hiyo mtungi ikilipuka ilikuja ikaanza ikilipuka inaangukia gari. Ikianguka inaangukia gari, so ilishomeka. Gari zilikuwa mingi, zingine zilijaribu kuseviwa, zingine zikatolewa nje na zingine zilikuwa na kitu kama cut off, haionekani funguo, iko na shida ya kustart. Hizo sasa unaona zimeshomeka. Tumeenda hasara ya ufa 5 to 7 million hapo. Ule mtu alikuwa huku hiyo masaa nione washman. Nilipata sima moto kama already wanazima moto. Walijaribu sana kwa sababu walikuja gari kama 4. Moto ilikuwa kubwa sana. Gasi inafaa iwe mahali na uziwa ni mahali ambaye pamepitia ile njia sinafaa kupitia. When the spirit all of them zilikuwa hapa karibu zimesika moto na hakuna kitu wameweza kuokoa hapo. Kuna wenzetu hapa maeneo actually yako na electronics, all of them have been paralyzed. Sasa kila kitu yangu yote, document, ID, nguo, azina kuna kitu nimeokoa kwa nyumba hata moja. Ten kanisa mar Anglican bade mambere kotenle kod jadolo Moses Masabo koni jopuonj manie ng'anyo mondo nyosre kendo chiw thuolo mar twako duol mar TAC. Gimero ni ng'anyo medo mana hinyo chenro mag somo pacho ka kendo rowere masandore ka giloso gachoke sub county Mambere. Otelo ni TAC winjore owuogo oko mar chiwo ler ewi gik ma jopuonj dwaro manyalore to kod ma ok nyalre. Serikali akiwa mliagana mkasema kuna kitu mtafanya na injafanyika, hiyo ulisema ni jukumu yako useme ukweli. Nini iko changamoto? Kulifanyika nini? Wananchi wa Kenya wataelewa, walimu wataelewa, lakini watu wasungumuze waeleze kwa nini haikufanyika vile lipango itafanyika. Hii kwa sababu migomo inacheleweza mambo mingi, na kucheleweza pia ni aibu, na kucheleweza inafanya mambo irudi nyuma mingi, na kucheleweza pia itafanya tabia zingine ambazo si mzuri wa wanafunzi ama watu waione. Tunataka kuwa mfano mzuri, tukua viongozi kwa kanisa, kwa nyumbani, mahali popote watu huko tuwe viongozi ama watu wanaonyesha example mzuri kwa watoto wetu. Kesho tuko, leo tuko na kesho ndio hao sasa watakuwa. Na wakitufuata vile tunakaa sio msimu mzuri. Kawadhi Kajiado ni jotelo mawuok kaunti ma Kajiado dwaro ni piny owacho koro bedie winjruok kod jopuonjre mar kuom juma achiel mosekalo. Jopuonjre ni matek e skunde. Gikone ma biro reso kit somo ma iluongo ni syllabus masani leo kaluwore kod ng'anyo ma jopuonje. Od bura ma Kajiado East Kakuta Maimai okoni ng'anyo e kind KUPPET kod TSC dwaro twak e kind riwruogno kod duol ma TSC mapiyo kaka nyalore. Jotelo goloso e kinde sidho jalup ruoth e gwenge ma Kenyewa Poka. Walegeze kamba kidogo ndio walimu warudi darasani wasomeshe watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio wataumia kama walimu hawako shuleni. Kwa hivyo mimi naomba of course the KUPPET leadership as well as the ministries to come together and agree on the way forward, and I know when two heads sit together there will be a solution. Where there is a will, there is a way, and I believe that we'll find a way soon. The sooner we find a way, the better it is for our school-going children, because we don't want to. This is of course the last leg of this year, ambaye exam iko karibu sana, na hatutaki watoto wetu waumie kwa sababu ya hii mvutano hapa na pale. Jamhuri ya Kenya imepata changamoto mingi, right from the GNC protest na sasa walimu, na tunaomba tu kwa sababu hatuna nafasi tena ya maandamano wala kukurusana, walimu warudi wafundishe watoto, serikali itawapanga kwenda mbele.
Tendiruk ma jopuonj kupeto bagorome boma Nairobi mar puro wache wi ng'anyo margi makoro setieko juma achiel. Gramo ni ng'anyo biro dhi nyime kata biro ni doho ne ogolo chik mondo gichung ng'anyono. Gikoni gibiro mana chungo ng'anyo ka piny owacho kokalo kuom duol mandiko jopuonje tich owinjo kendo chopo dwachgi. Awinjane kaka chenrono dhi nyime. Teachers with aptitude in research. It is the people who have gone to college with and further their own education to have masters and PhD who are now going to be useful to this country. So our struggle is not based on the increment of 1,000 bob. Even 200. It is not. Because when a teacher moves from one grade to another, his status is elevated. So the employer has refused to elevate the teacher. And this is what we must say. Stupid power. Stupid power. I must say this. This is not a laughing matter. This is not a laughing matter. I must say this. If employers are going to choose not to respect the Minister for Labor, then that ministry should be scrapped. Yes. And the minister should go home. Yes. Corporate power. I'm telling you this for free. That is the reason for which this morning, this National Governing Council, which was called to review the status of the strike, have reported positively that the schools are not running and they are not going to run. Yes. Corporate power. For the next 1 week. Yes. Even beyond. Yes. The teachers this time have vowed to stay at home. Yes. They have vowed to stay at home. Yes. We are only now appealing to those principals who have been persuaded by wrong notions to let the schools not be burnt. Because our teachers in post-primary are leading a very vulnerable group. You cannot keep students with teachers who are casuals. You cannot. You cannot. You cannot. The teachers who are known and who are qualified and competent to handle these students are the ones who know. So the parents who are risking the continued stay of their children in school, Kuppet is not responsible. Yes. We are not responsible. We are not responsible. And therefore, we appreciate the primary school teachers who have joined the struggle, and therefore asking parents and principals to do due diligence, not to engage in this mischievous arrangement of the Teacher Service Commission by issuing threats to teachers. No threat. Because if the Teacher Service Commission is committed to regularizing the 46,000 teachers, what is wrong if they joined the union and they signed what we call a return to work formula? Because industrial action was called in good time. Yes. The time they were supposed to go to court is when we issued a threat. Yes. But by the time they went to court, there was no threat. We had already started the strike. Yes. And the strike, according to ILO convention, I want to challenge them, is not an affront. It is a negotiation process. Yes. It is a negotiation process, which is allowed. Why do you demean the ILO, which was created in 1919? And which operations has made governments to be peaceful, has made factories to be peaceful, then we only have an agency of government which refuses to go before a competent jurisdiction which is created to mediate between workers and employers. Yes. Kuppet is going to jail with the chains and dying with the chains on their hands. Because if we allow this to proceed, and I want to make everybody understand this is not defiance. Yes.
But this is to correct an injustice which has been perpetuated over time. Yes. I want to tell the press that we are not talking about even 2021, 2025. The 2021, 2025 carried in its understanding the 2017, 2021 CBA, which has been thoroughly abused by the employer. These are the things that we wanted to discuss. For example, we have more than 4,000 schools with acting deputies. Yes. They are not being given special duty allowance if they are not substantively appointed. They are not being given that promotion to those grades. So they think we don't know. Mano kanyen twak mar kupet por gigonyon gibudhi nyime kod ng'anyo mar gi kanyo ka yuyo mokwong kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here
you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jatend migao mar ohelni matindo kod riwruoge mag saga Wycliffe Oparanya okoni jatend piny William Ruto chano manyo yore mag chiro riwruoge mag saga maende opodho kaka yor manyo kang madhi chiwo yuto ne oganda. Oparanya oloso e kinde iko mar Rukia Wangamati gweng' ma Mumias West County ma Kakamega. Koni meneja mar kembe go ikore mar konyo kod ler mathoth mabiro konyo e chiro saga go. Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kod jood bura makono okoni chine no biro konyo malach yore mag tije ne ojende. CS Wycliffe Oparanya. To my wife. Else, it is hard to accept. Miaka mbili ya Wycliffe Oparanya mulikuwa na ECD, mulikuwa na Oparanya Care, mulikuwa na vitu mingi, si ndio? Saa hii miaka mbili imeisha, mko na nini? Mko na shimshos. Ama ni kusema panga laini. Panga laini, but we want big projects. Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimepaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu. Paka tuanze mambo ya ushirika, cooperatives. Ndio muanze kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia wajitegemee kama jenziwa. Hao watu sasa ndio mimi nataka. Ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kuandika. Kako kang matieko midhiero ne bodaboda magisebedo ka kale riwruok moro ma ong'ere kaka Digital Bodaboda loso kitudruok manyasani makonyo japike kedo kod midhiero gi kendo bero ngima bodaboda ma pachuka. Jo bodaboda go ywak ni moko kuom gi osebedo ka witonge magi kalore kod mony mar jonjore makinde ka kinde samoro bende gikoso tije kalore kod piem mathoth e sekta mar wuoth kendo seche moko ineno gi kaka jokuoge gino mosebedo ka duoko chien chia mar tije riembo apiko. Japuonj marwa Cynthia Nyango nono matute wilai kaka lony manyasani no biro kedo gi moko kuom midhiero ma apiko kadhoe. Okinyi mang'ich gichiewo kendo gichopo e tich ka geno margi maduong' en yudo tich kendo bedo gi thuolo mar kelo chiemo pacho ne anyuola margi mana kaka joma moko. Ma opogore gi jowetegi mamoko, jo apiko gi omanore gi kit tudruok manyasani makonyo gi kedo kod midhiero ma osebedo ka thiro chia mar sekta ni mar wuoth. Tiyo gi yore manyasani mondo mi wane ni jowa ochopo kuond madwarore sama nyalore. Kendo wan gi yore mag wuoyo mabende okinya kwamo e kor ndara. Mana kaka obila bedo kod tudruok, gin bende gitudore mar ng'eyo arita mar gwenge magitere jowuoth, konyo jowetegi mayudo masira mar apaya kaachiel kod chiwo arita makare ne jowuoth magiting'o. Sama watimo tich wan gi app moro mwaluongo ni Zelo, en walkie-talkie. Ochala kaka gimoro ma jowa marito kwe tiyogo ka. Koro sama adwa ting'i tapenjo ndara maluwo ni to yo mabire no ochal nade, koro idhi kona ni yono ber, kokona ni yono ber tadhi gi yono. Gimomi wapuonjore watiyo gi mae en ni mondo mi koponi wadwa yudo ajali twaluongore piyo wanena kwa konyo ngimane to gi ngima mar customer moting'o mondo mi ochop kama kare. Bende wakonyore gi makoponi ng'ato nigi shida moro amora e kor yo, wakonyore gi mae, wawuoyo mondo mi wane aka wakonye e yo moro mayot. Ok en mana yore mag arita kende, riwruogni oketo kenge makare mar neno ni jogo ma gin go e riwruok ochiwo luor ne jowuoth kendo keto e tim chike duto mag apaya kaka yo achiel mar duoko chia e tijni ma ok osebedo gi nying maber. Kendo bende wang'iyo ni jowa obet maler, jowa oluwo chike moket mag apaya.
kendo bende joma kaka gin jogo mong'ere gi sirikal nikech gin jogo mawacho ni gikawo good conduct en gima sirikal ema chiwo mondo mi otasno en ni iler pamba. Ka opogore kod bero tudruok e kinde mag tich, bende giloso thuolo mar lamo kinyi kod odhiambo ka gikwayo Nyasaye mondo ritgi kendo medgi yuto e tijgi. Kifika saa 3 usiku hiyo ni masaa yetu ya maombi. Hata asubuhi saa 1 ni masaa yetu ya maombi. Nikech mano kore karo mar lemo. Samoro aneno ka jo boda ok lem. Wan koro kanye ka mwaleme pastors waduto te wabiro kanyo ma walem kanyo. Mondo ng'ato bed achiel kuom jogo manitiere riwruogni, nyaka otim andika mong'ith kendo nonro mare mar njore kod bedo jaratiro non malong'o. Ka bedo jakanyo miyo jokanyo thuolo mar yudo kony e kinde mag yudo midhiero e yorgi mar tich. Kuonde mwadhiye iyudo ka wase yaro bedewa ma nyaka yud ka nitiere ng'ato me area midhiyeno. Koro ka wawuoye redio to iwacho ni adhi kama to ng'ama ni kuchocha nyalo res nyisi ni ibiro area mane to nyisi ni kama idhiyeno rach kik idonji. Jo apiko ma osebede riwruogni mane walosogo pako ahinya ber magiseyudo. You are able to differentiate a normal rider, the normal boda rider, from the digital rider. How? You are able to log into a database that is bikers.co.ke. You enter the particular number plate of this rider. You are able to know that in genuine rider who has come to take me to my next destination. Ponono ni achiel kuomgi oyudo masira mar apaya kendo koso yudo kaka onyalo konyo familia mare, jokanyo e riwruogni biro kanya achiel mar konye. Unapata kwamba mtu yeye ndiye breadwinner na ameumia ako kwa nyumba. We normally come up with a certain amount and we contribute through the association. And then we present our contribution ili tu kumwezesha huyo mtu ajimudu yeye mwenyewe na familia yake. Erito chenro mag riwruogni, jokanyo idwaro mondo gol omenda matin juma ka juma ne agulu margi kaka yor bero ngimagi sama gin e tich. Pale kwa wiki moja kutosi sana, kwa wiki moja uchape tu kazi yako, ukuje pale ulipe kama as low below 100 shillings. Na pia kuna ile kidogo vile ukiona wameng'ara hivi, ukiona vyaelea jua vimeundwa, so lazima pia wagaramike kidogo. Riwruogni ma osendiko ji ma ohewa 4,000 e boma ma Nairobi kende, kendo nigi badgi e boma ma Kisumu, Eldoret kod Mombasa, oting'o ji ma opogore kendo ageta margi maduong' en kelo lokruoge ma uwinjore e sekta no mar wuoth. Kikundi yangu naweza kusema ya kwamba ni watu wamesoma sana. Juu hata hapa kuna mtu ako na bachelor degree. Kaluwore kod ber ma jogo manitiere e riwruogni oseyudo, ote margi maduong' en goyo erokamano mathoth ne jatendgi kuom kit telo maber ma osechiwo. I thank God for our CEO because he's the one who has brought everyone together. So he understands everyone. Anaelewa mimi kama mtu as a person, as an individual, na anaelewa another person regardless of whatever you do. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jong'wech mowuok e kidienje mopogore mag ng'wech gi piem ne otieko tiegruok mar ndalo 2 mano bagi ne jong'wech ma ikogi ne ngima tok tieko piem mag-gi e ngimagi. Chenro manotis ni Athlete 365 nobag kod nok. Kalu Kanute mar piny Mali mane tugo basketball, Humphrey Hayange ne gin kuom jogo manochiwo rieko ne chenrono. Ma en achiel kuom chenro manok ma bende gichiwo godo puonj ne jong'wech ka achiel kod hocho makonyogi dhi nyime kod lony magi kata talanta magi oko matuke. The most important thing that is coming out of this session is impact. You as an athlete, how are you impacting people around you, the community around you, the world, away from your sport? And how are those people feeling your impact? We celebrate athletes during competitions, before competitions, but a big issue has been after the event, after the competition, what happens next. And Career Plus program really talks to this period. We are happy over the last 2 days to have athletes who are in Paris. Team mar basketball ma Thunder
oyango yudo sei ma jatugo Derrick Mekenya kuok e tim mar Coto Cordoba e piny mar Spain division mar 2. Mekenya ne onyuol kendo dongo e piny USA kama bang'e noloko piny bedo Kenya ka oyudo tiko mar tugo ne Kenya e tuke mag Afrobasket higa mar 2023. Thunder ng'iyo tego timgi motelo ne chakruok mar lig mar basketball e pacho ka. Just a hard worker, come out here, have fun, play to the best of my ability, make sure my teammates are also having fun, playing as hard as we can, scoring the ball as well as defending as best as we can, and hopefully win as many games as we can. We are now going outside there, not basically as a local club, we are going there as a Kenyan. We are now going to represent a flag, so we don't want to go outside there and then, we come out with a little bit of some bad stats, because we are going there and we want to actually be able to be the first team at least to make it through to the next stage. Koromogi, erokamano kuom kete chenro mar migago, erokamano kanyo director mar Obado kaachiel kod jogo mantiere e pool mar directing gigo namba kamoro mamit ka gipenje gimomiyo nyo wawuok amodhi nyoro mar achiel kuom achiel gi Brighton onge wach pod wantiere tugo mar adek. Erokamano chako rum kanyo kendo ka oromo saa achiel mar odhiambo chenro machielo mar weche manyien minono ni iluwo ni kendo idewni e yo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel.